Duol mar Kenya National Qualification Authority osechako chiwo tiegruok ne kuonde somo mag polytechnics mantie alwora ma Nyanza kod Imbo mar Kenya eneno ni ochiw puonj makare ne jopuonjre ma en achiel kuom lek mar piny owacho eneno ni jopuonjre mantie e polytechnics ochwiny ni mar sani tije mag lwedo odhuro to jogo matimo gitin. Piny owacho mamalo ni kod geno ni thoth jopuonjre ma ok nyal donje balariany bang' klas 12 biro donje e polytechnic mantie kor gwenge kendo yudo tiegruok makare. And 80% of our employment is informal. We have a lot of our Chuakari sector, and these people are doing a lot of good work. But as a country, we have ignored them, we have continued to belittle them, we have continued not to appreciate the work that they're doing. So this is part of appreciating that they know they have the skills. The group I've been working with is extremely impressive, very, very engaged, highly knowledgeable, very, very good professional administrators, and I have full confidence that they will take this and run. We are supposed to evaluate and